Erokamano ahinya Seth. Kapok wadhi nyime gi twak marwa, adwaro mar mondo mi adhi ir jafwambo marwa Millicent Adhiambo ma bende nitiere county mano ma Kisumo. Ka Millicent nyalo winja mar mondo mi onyiswa chal mano mar county ma Kisumo. Millicent, kinyalo mana nyiso nyikwa Ramogi Jwang' chal mar Kisumo otenre gang'o kaluwore kod rapar mano mar ng'anyo mar higa mokalo? Erokamano ahinya Sharon. Achiel kachiel kawuok e Kisumu kaendi e akikio mar Stima Sacco mano mayudore e chuny boma ma Kisumu Oginga Odinga Street kata apaya ma Oginga Odinga. Kisumu kaendi are okinyi weche motenore kod ng'anyo mitimo godo rapar odiochieng' ma kawuono tarik 25 ma rowere paro godo rowere wetegi mane otho e kinde ng'anyo ma higa mokalo. Kisumu are okinyi ka wachako kod Kondele, Kisumu ne okwe kendo chenro mag wuoth kod mago mag ohala dhi nyime kaka pile. To aluora ma Kibuye ma kane wakalo kanyo to kane waluorore ei boma kaendi to wayudo ka nitiere jogo kata weg dukni moko mapani ni kod luoro ni ng'anyo ma kamano nyalo chopo nyaka e boma ma Kisumu kaendi kendo gin ok giyawo kata ohala ok dhi nyime, nitie dukni molor ka kod kacha. Kopogore gi mano, obila bende waneno ka luorore achiel kachiel ka nitiere moko ma ool e loche mopogore opogore, moko bende ringo kod nyamburko mag obila. Ka giluorore ging'iyo ni to chal ma Kisumu chalo nade. Mana kaka anyalo siemo ni maendi en apaya mochomo kar jot mar ker ma Kisumu, kaka inyalo neno weche wuoth, weche mag ohala dhi nyime kaka pile kendo onge ranyisi moro amora ni ng'anyo nitiere Kisumu kaendi. Mano nyiso ni kwe nitie, mana kaka asenyisi chien kanyo ni to chal machal kamaendi en chal maket kuonde duto e konde ma Homa Bay kaendi. To bende kateri mwalo kaendi kama apaya mochomo Swan Center kata Oginga Odinga Street kata Bunge la Wananchi ma Kisumu gi kar kae bende mana kaka inyalo ng'iyo piny kaendi bende weche mag ohala kod wuoth dhi e nyime kaka pile manyiso ni kwe ni Kisumu. Ng'anyo motenore kod weche rapar mar tarik 25 mane rowere mane ng'anyo higa mokalo, moko kuomgi nohiny kendo moko nowito ngimagi ok dhi nyime Kisumu kaendi. Maendi kela e wacho ni kotenore kod kaka nwambeko kod rowere ma Kisumu ma bende ne giyango ni gin weche mag ng'anyo ok gibi timo Kisumu kaendi kaluwore ni sani giwacho ni gin achiel kod sirikal matiyo ma idendo kaka ni broad based government. Koro ne giwacho ni wuok oko ng'anyo ka gikwedo sama gin ei sirikal mano gino ma ok gidwa, kendo gijiwo jowetegi ni to kata obedo ni ng'anyo dhi nyime kawuono kata ne dhi nyime kawuono kuonde mopogore mopogore kod Kisumu kaendi, gikwayo mana ng'anyo mar kwe kendo gikwayo obila mondo mi kik ti gi teko mathoth kuom rowere ma owuok oko kaparo jowetegi mane onindo odiochieng'ni ma kawuono tarik 25 higa mokalo. Bende ne gimedo jiwo ni seche gi eki giseng'anyo kuom ndalo modhuro, omiyo gin ng'anyo ma kawuono ne ok gidhi riwore kod jowetegi, gin girito mana chenro mag dongruoge kowuok e sirikal mar broad base. Kopogore kod mano, Sharon, kionge penjo, pod wanyonore mana Kisumu kaendi, wadwa keto wang'wa kata obedo ni sani endi kwe nitiere, bende ng'anyo ma kamaendi en ang' ne odiochieng' rum kata piny ang' ne yusi ka onge gino motimore motenore kod ng'anyo ka rowere ma Kisumu ok oriwore kod jowetegi koso. Magi gin weche mwakete nyong'ong' kendo wago tach kaendi kwadwa ni walugi machiegni ahinya kwaluorore e kuonde duto kata konde duto mag boma ma Kisumu mondo wang'i ane to kwe ma kama manenore e chuny boma ma Kisumu ni kod aluora mare bende entiere e kuonde duto bende e Kisumu County kae koso nitiere jogo ma bende owuok oko mariwore kod jowetegi odiochieng' ma kawuono e ng'anyo mar rapar. Sharon, kionge penjo taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod chenro mar mbako romo kotenore kod thor wach ma wan go kawuono mar ng'anyo mar rapar kod rowere ka giparo godo jowetegi mane owito ngimagi e ng'anyo ma higa mokalo tarik 25. Sharon. Millicent, kapok aweyi mar mondo mi idhi, to chal mar arita chal nade? Nikech buore Nairobi ka nwaneno ka obila noke okinyi ma kawuono. Akia ni bende nitiere obila kata mana e wang' apeyni mane kaunti ma Kisumu koso ooyo? Sharon, erokamano kuom penjo machalo kamano. Mana kaka nasewacho chien kanyo, e seche mane waluorore kwang'iyo kuonde mopogore opogore, ahinya kar chako gi Kondele ma ong'e ka ni kinde ng'anyo to kanye ma ng'anyo chakore godo, nitiere obila ma bende nool e lori, ne giringo aringa ka gin e lori, ma bende nitie pichni ma bende atemo oro ma omakogi ka gin e lori kanyo ka giringo. To seche ma bende nakalo e bus park kata kar chung' geche maduong' ma Kisumu kaendi, bende nakalo ka nitiere nyamburko mar obila go obila iye ka gitemo luorore. Seche ma nyiri machuok kende chien kaendi kapok nachako mbeko kodi, bende nitiere obila ma okalo e apaya ni kochomo kar jot mar jatend piny Kenya ma Kisumu kaendi. Omiyo arita ma Kisumu oket kare, obila o nitiere ka okichore ka girito ng'iyo ni to bende ng'anyo ma kamano ang' ne bedi, to kata ka ang' obet, arita ang' ne chal e yo machalo nade, ang' ne gichiw arita ne jo rowere ma ang' ne wuogi e yo machalo nade. Kata obedo ni ng'anyo onge kae kamano, obila to ool kendo giluorore ka kod kacha mar ng'iyo ni kwe manie Kisumu kaendi, kwe no dhi nyime kaka owinjore nyaka ang' odiochieng' rum kawuono niendi. Sharon, kionge penjo moro tachako aduoko ni e studio.